Kod weche mag siasa wang'iye mang'iyo weche mag thieth. Tend Migao mar thieth giko to chiwo ler ewi ng'eto mar 2% ma itimo e okumba mar SHA kokalo e bad Migao mar thieth mar Digital Health Agency. Ni ng'eto ma kamano itimo mana ni ute thieth kende matiyo kod okumba mar SHA ma biro bang' ywak kuom moko kuom oganda ni nitiere ute mag thieth mang'ado omenda ma kamano. Migao mar thieth wacho bende ni onge omenda moro amora ma okumba mar SHA chulo e kambi mar ng'ato owuon kata ji giwegi, kendo omenda ma ing'ado gi DHA no ema konyo e chwalo chenro mopogore opogore mag ute thieth matiyo kod SHA. Nyakidi nigi ler. Ne en romo maten Migao mar thieth obago kod jofwambo kaachiel kod jokanyo e sekta mar thieth. Romo maten Migao no onyo ne motegno kendo mako chung' ni onge omenda ma okumba mar SHA chule kambi mora mora ma ji giwegi. Ma kotenore kod omenda mar 2% ming'ado kod bad Migao mar thieth ma Digital Health Agency DHA ikinde ma od thieth ochiwo chenro mag thieth kokadhe okumbano. Omenda ma wachore ni konyo e tego ute thieth e yore mopogore opogore. SHA is not paying the 2% to any private organization. It pays to the Digital Health Agency. Digital Health Agency is a government institution. For this 2%, it is paid by the user who is the facility for that efficiency to process their services and to process claims digitally. No facility should charge the 2% to the patient. It's actually very clear, even our regulation, it's illegal. Kaluwore gi jatatije ma DHA Anthony Lenayara, ne giluwo yore mag chik kendo winjruok nochope ni omenda mamalo ma DHA nyalo ng'ado en mana Sh5,000 kende kata bed ni thieth okadho omenda makamano. Bende onge jatuo mora mora mowinjore ng'adi. We went all over this country. We asked people for question. We went to parliament until it was agreed 2% cap at 5,000. The law tells us we can't charge anything more than 5,000. Apisa maduong' mar okumba mar thieth mar SHA Masi Mwangangi bende olero ni achiel kuom gigo mathiro okumbano chakre ne kete e tim en mibadhi ma ichwalo kod apisas mag okumbano, ute thieth kod oganda jokenya moko. America, the #1 nation, has formed a special FBI fraud unit just for claims, not for anything else. That, of course, is something that we struggle with, but again, our digitization has come in to support those efforts. Every day, we learn new behaviors of all the actors of fraud, who include 3 parties: at SHA itself, officers at SHA, officers, providers, health facilities, and you Kenyans in this room are all participants of fraud. So in the media, we're very good at saying 11 billion lost at SHA and then having the minister's picture in mind there, but it should be the whole country, all of us. We should put our picture on that newspaper headline because we are all complicit. Romo makama obagi motelo ne romo maduong' mar Migao mar thieth juma mabiro kama oganda jo Kenya kod jokanyo e sekta mar thieth biro yudo thuolo mar lalruok e yore mag bero chal thieth pachoka. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.